Machiegni kendo nyakoromogi yudo weche manyien bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien kaka nasingo ni jotich mag kambi ma ochung' ne keyo teko stima e pacho ka Kenya Power bade ma Kitengela obago ng'anyo ka gikwedo tim mar jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai koa achiel kuom jotij kambino. Jotijego ne obago ng'anyo mamuol ka giwuok e apisi margi nyaka tisendo obila ma Kitengela kendo kwedo monj manyo tim kata jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai otimo ne Julius Onkangi ma en midusa e kambi mar Kenya Power. Tipo manyiso kaka Mbai ne opado jatij Kenya Power nyolak e mbui bang' wachore ni apisano ne odhi mondo mi ong'ad sitima ma Mbai ne oketo e ode ka ok olore kod chike mag kambi mar teko sitima. Jotije Kenya Power koro dwaro mondo okaw ndamo ne jaod burano kuom rocho ratich jatich mar piny owacho. Jaod burano kata kamano ne ochiwore owuon e tesendo obila ma Kitengela kendo igeno chwale doho ma Kajiado. Hii dhuluma, ujuma na kitendo ya ukiritimba tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. Tunaomba serikali ya William Samoei Ruto, if this kama viongozi kama hawa kama ambao wanachukua sheria mkononi mwao kudhulumu mwananchi wa kawaida, kudhulumu mfanyakazi ambaye analeta tax, because this government is talking about tax, and this employee when they are outside there, wale wako pale nje, wakiwa pale nje wanaenda collect tax. Tunasema kwamba hatutakubaliana na serikali kama hii. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama na anapigwa kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kukua engineer sio kazi ya kubahatisha, ni mtu amesoma, amekula vitabu, na alikuwa hapa ndio mlimuona akiwa very patient. Hatuko tunatarajia kiongozi kama huyo ambaye anatuwakilisha bungeni anaweza akatenda kitendo kama hicho, na tunaomba Mheshimiwa Rais achukue hatua na awe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. Jaod bura